Oimore kwara mugiro kama na nyako mkitera mugi TV ka une wangsai chenro maro imore kama obro goye mbake buch jopiny wenda duto manikoni biro bete lweta manikoni kagin Honorable Ken Ondiek, coordinator UDA South Nyanza, Isaac Otieno Omolo, jagoro bunge la wananchi, togi Frank Awino, jatend bunge la wananchi. Wabro go kodgi mbake chal mar Kenya, wabro kungo chako penjogi ni to piny mar Kenya chalo nade kapok odonjo chik mar omenda mar higa mar 2024 mowacho ni nitie usuru mang'eny midhi medi gik mopogore jatend piny Kenya to wacho ni pod usuru no bro idho kendo molo kanyo mondo ka Kenya obed ni ok kaw hola kata gowi kuom pinje maoko. Wabro penjo ni to sego to piny inyore to sidhi timne gi nang'o mane mbaka mogoyo e buch jopiny bang'e kama bede ni jaloko marwa en Wilson Ochuka jakabuoch Kobita anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakati deno Ombija taya nyakwaro buok kocha pesa magi weche manyien mawan. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. Your only dreams are how to make life even more difficult for Kenyans. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni usuru ma jo Kenya chulo pod dhi medo idho e kinde ma Azimio to kwedo chenro mar sirikal masiko medo usuru. If there are those people who are maybe buried, we can excavate. Adek luoro nitiere ni owito ngimagi bang' ka lowo osianyore moimogi e gweng' ma Kimende e kaunti ma Kiambu. Gi jogo ma ok ti ma ok ohero tich wadwa nyiso kawuono ni wan gi County Public Service Board wanyalo siani mariembi e tich kijamibadhi. Nonro yango ni jotije 93 e kaunti ma Migori ni kod oboke ma bandia kama moko buora bende oboke magi kelo cheng'. Mero kamano kukerera mugi TV ka endi watimo mos gige wa moko ntiere machando wa matin gige lumo los gi lwet dhano gi samoro chendo inene buo TV ni kanyo gik mindiko go chal ka gima lal lakini gibro duogo machiegni. Kwa chago weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto ochung' kod okang' mar sirikal mar medo usuru kowacho ni mano timore mondo yuto mar sirikal omedre kendo duoko chien chenro mag kawo hola kowuok e pinje maoko. Owacho ni sirikal dwa ting'o malo yuto mar usuru ko atamalo 14 nyaka atamalo 16 kachop giko higani. Ruto medo ni kata obedo ni okang' ma kamano nyalo kelo pek ne jopiny sani, ber biro e kinde manyime. We look at our peers. And you know, Kenyans have been socialized to believe that they pay the highest taxes. But empirical data shows Kenya as of last year, our tax as a percentage of our revenues was 14%. Our peers in the continent is on average between 22 and 25%, which means we are way below, our taxes are way below those of our peers, you know. And I'm not comparing myself with OECD countries. In countries like France are at 45%, you know, others are higher. So I persuaded and I made a case to the people of Kenya that we must begin to enhance our revenue. Because if we are a serious state, we must be able to enhance our taxes. So my drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. Kata kamano riwruok mar siasa mar Azimio buogo mar bago ng'anyo e konde duto mapacho kae mar kwedo paro mar chiko omenda mar higa mar 2024. E romo margi mar twak e wi paro mar medo usuru kokalo e chike omenda no, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka owacho ni kweth maketo piny owacho tesre ok bi yiene sirikal mondo kal chikno. Okwayo jobura duto mag Azimio
mondo kwed paro mar chik omendano e seche ma ibiro chwale e nyim od bura. Your only dreams are how to make life even more difficult for Kenyans. Which other areas can you impart some pain on Kenyans until you get to the place where you are thinking of imposing taxation on bread and on motor vehicles which are overtaxed in the first place? This is a clarion call to the Azimio fraternity and all Kenyans of goodwill that we are ready to exercise our constitutional right under Article 37 of the Constitution of Kenya. That is the right to peaceably assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Ogai mar doho Martha Koome owalo jong'ad buche adek mag doho mamalo mondo winji kendo gol ng'eto e bura makwedo chenro mag gero udi ma nengogi oyueyo. Jong'ad bura ma ogwel gin Lady Justice Olga Sewe, Justice Chigiti John Mwigwimi kod Lady Justice Mongare Josephine. E burano jo Kenya Beach ka otelnegi gi Dr. Magare gi Kenyi Benjamin ne odhi e doho ka dwaro ni doho chung chenro mar keto e tim chik mar gero udi ma nengogi oyueyo. Doho mamalo kata kamano e ng'eto mare ma tarik 21 dwe mar adek higani ne ok ochungo chenrono. Ji adek luoro nitiere ni owito ngimagi bang' lowo sianyore kendo imogi e gwenge ma Kimende manie kaunti ma Kiambu. Sianyruok mar lowo mane otimore kar saa 8:30 odiechieng' manyoro e chich ni okel kod koth mosebedo ka chue kono. Ka gichiwo ripot ewi masirano, jogweng' koni ji manyo lobno sianyore kuomgi nyo ok nyal ringo. Kweth mag jolony kedo kod masiche matuch apoya dhi nyime kod chenro mag manyo ji ma pod omoko e lowo ka gavana ma Kiambu men Kimani Wamatangi to kwayo oganda mondo kik dhi machiegni gi kar masirano. Kasikia mtetemeko ya ardhi, nikakuja, nikashughulia, nikaona sikuona mtu hata moja, lakini nilisikia duru. Sasa wakati niliona hakuna mtu mwingine, mimi nikuteremka, nilimteremka. Ilikuwa inatolewa na, yani inafunguliwa na tingatinga, lakini ikafikia wakati mwingine hiyo maporomoko ikazidi tingatinga na tingatinga ikaondoka. Sasa ikafika wakati ya masaa ya jioni ndio hii sasa hii poromoko kubwa ndio iliteremka na ikafuga njia yote. We came here so that we can start the rescue mission to make sure that at least if there are those people who are maybe buried, we can excavate. But right now the only team that we have on the ground, we have the Red Cross, and we are also awaiting the military to join us so that they can be able to provide the expertise that is needed on the ground. 3 people are missing from the village, and the same people that we are suspecting, maybe they could be buried, but we hope for the best. Alam ne obagi ne ringre ji 4 manyocho ulo nego e gwenge ma Kasingiri West Karachuonyo e od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay jumbe 2 mokalo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa jotelo mane oyuoro kinde nyasino osingo biro siro chenro mar pith yien e gode mag Gwasi gi gode ma oluoro Sindo mar geng'o masira makamago. Rumbi mar lit gi kuyo ne okwako alwora Masindo e kach bura ma Suba South e kinde nyasi mane obagi mar lamo ne ringre ji 4 manotho dwe mokalo e masira mar oula manomonjo gwenge Masindo. Oula mapek manomwomore gi kite madongo kawuok e gode mag Gwasi ne okelo tho mar Alice Orota gi nyithindo 3 mawuok e familia achiel magin Calvin Otieno, Moses Otieno kod Florence Otieno, kendo familia magigo eko pimo kaka masirano ne omonjoge. Nilikuwa pale kupalilia, mvua ikacha kutoka juu, tukaenda kuchikinga, na wakati tulikuwa tunachikinga mimi nikaacha kwa faranda, wengine nikawaambia ingia kwa nyumba. Mvua ikanyesha kidogo, nikasikia kwa milima kuangalia kwa milima nikaona moshi ile ambao ni nyekundu zaidi wewe siona tena. Sasa saa kidogo nikasikia nyumba ikaanza kutingisa. Kenya ambao nilifanya wale walikuwa ndani tutoroke. Odo no ne wan nyithindo 11, adek koro nindo, wadong' nyithindo 8. Kuom nyithindo 8 gi ane wuoyi maduong', to gisani onge kaka wanyalo konyore dala kae. Familia go wacho ni gin kod luoro mapek mar dhi dak kendo e tie godo no, kendo gikwayo sirikal mondo yo jolgi bang' wito mwandu gi te masirano. Wakwayo sirikal mar county marwa mar Homa Bay
koriwore gi sirikal mar national government mondo gine kaka ginyalo konyowa e hali ma wantie ni. Wagombo mondo sirikal mamalo koriwore gi sirikal mar county marwa mondo bi otimane nonro kuom gima notimore no. Pod wakia ni to en gima nade. Kwa hivyo tunaomba serikali wakati inahamisha watu katika hiyo changa kama hii itengeneze mahali, alafu ndio iambie mtu tumetengeneza mahali fulani, nyinyi naenda mkae pale. Jaod bura masuba South Carol Omondi manotelo e nyase malamo ne ringre ji ang'wen go ne okoni ma opogore gi okenge magisegoyo mar chiwo ne familia go eko kony. Bende gidhi neno ni gode mag Gwase kaachiel kod gode mamoko moluoro Sindo opidhi e yien mar thiro masira maketgi manojoko jopiny go. Red Cross osekonyowa ka, Action Aid osekonyowa. Liel ma kawuono county government ochung'e weche mag sanduk te, gichung'e weche mochari, mago gik miyowa te. An kaka mujumbe achung'e sherehe muneno ka mag tent gi weche mamoko mag konyo family. Family ka family nitie gima wadhi miyo gi kawuono. Wadwani watim maduong' ahinya nikech mafuriko ni nowuok ewi got to got osekethore. Gima wadhi timo maduong', amanyo sirikal maduong' mondo miyowa pithe magine kothe maembe, koth avocado gi bambu. Wadwani wapidhe wi gode wagi. Earlier we distributed some mattresses, utensils and other food items for the families whose houses were washed away and those whose houses and household items were flooded. Serikand county ma Homa Bay yango ni familia go eko manowito jogegi e kinde masira mar oula no idhi gernegi ute manyien mondo giyud kama ginyalo chako go ngima bang' ka masira mar oula no ne osemuko utegi. Kama tudruok kuom agriculture mar jiwo jowa kata gi chiemo kata gi puonjo gi kaka gidak koro bang' tabuni ne watudore gi jo Red Cross gi time mamoko mosewuok kore maber. Koro gikone to ringre ji ang'wen mana masira mar oula onego e gwenge mag Sindo kaendi idhi kane kar yweyo margi mogik ka familia magi to kwayo sirikal mondo yo konygi bang' masira mar oula niendi ma bende oweyogi kod lal maduong' kiweyo jogegi ang'wen ma masira niendi nonego. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa kanyo ni chenro mar duond buch ODM mar pogo mwandu mag konye kar chung' od bura ma Mathare ne otore tok rowere makwedo jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch monjo kar romono kendo chuno mondo chenro no tieki apoya. Rowere go mane ochopo kanyo ka oting'o oboke manigi andika mag kwedo Oluoch ne otimo koko e kinde ma jotelo mag ODM ne loso. Ne ochuno jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna chiwo thuolo ne jolup ogaye mag ODM Hassan Joho gi Wycliffe Oparanya thuolo mar wuoyo wiye kapok nolor romono aruya. Duond buch ODM yande olando thuolo mar chiwo kony ne oganda mane oyudo lal bang' pi oula darogi. Nataka kuwashukuru watu wa Mathare kwa ile amani muko nayo, si ndio? Hapa Mathare hakuna fujo. Hakuna fujo. Hakuna fujo. Tumekuja kupokea msaada ya chama cha ODM. Sasa tumekuja hapa. Tumeona siasa imejaja hapa. Lakini sisi tumekuja hapa kupeana chakula. Siasa tutarudi mwaka wa 2007. Mnapokea salamu za baba. Nikirudi nimwambie nini? Mathare iko lock, si ndio? Mathare iko nini? Asanteni sana viongozi, tunaomba sasa tushuke. Tunaomba Riwruok mar jolony makonyo chenro mag pim e laboratory mag osiptende kata NUMLO seyo sirikal kuom rem winjo ywakgi. Jokony thieth go wacho ni kata obedo ni ne gichako ng'anyo kinde mane lakteche mag KMPDU bende ng'anyo, sirikal osebedo piny gi jo KMPDU to geto ojwang'gi. Komachielo, riwruok mar KMPDU noromo kod lakteche mantiere tiegruok kata Dr. Interns kagiwacho ni giketo geno ni sirikal dhi chopo kare winjruok mane gichopie e bwo ndalo 52 mabiro maka ok kamano to gidoke ng'anyo. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyo ler mar wachni.
Ng'anyo mar jochiw thieth matiyo lab e bwo riwruok mar KNAMLO ochopo e odiechienge mar 42 kawuono. Jochiw thieth gi ywak ni sirikal odinonegi kendo ok dewgi kaka jochiw thieth mamoko. Kotelnegi kod Jacob margi Nicholas Odipo, jochiw thieth gi ywak ni dwachgi maduong' en mana mondo sirikal oyanggi kaka achiel kuom riwruoge e sekta mar thieth. Sirikal mamalo to gi sirikal ma counties otamore luongowa mondo wakel winjruok manyalo miyowa wadog e tich. Maduong' tik wadwa ni gitimnwa gimiluongo ni recognition agreement signing ma jogi eki pod otamore. Bende giywak ni joma ni kod lony e sekta mar joma tiyo e laboratori kaka gin omi kiach kendo sani sirikal tiyo kod joma onge lony kod tiegruok e pimo tuoche ahinya e kor gwenge. Koro ka wan gi jo PhD to ng'ato timo soil microbiology tikelo mondo bi ochung'nwa. Ma odhinyo mana services mag lab e Kenya ka. Wadwa ni jo Kenya mondo ng'e na yaki onego bed ni pimo gi ja lab molony. Ok ni ng'ato okelni e gweng' kanyo en ng'at ma kata na klase ing'e maber kabisa ni ng'ani to skul ne ok odhiye. To kase gi sirkal okase ni mondo bi opimi ni ento lony mane ma en godo. Magi gik mainyowa sawa. Komachielo riwruok mar lakteche KMPDU pod rito gi liyo singo ma sirikal noketonegi mar ndiko kendo medo osara lakteche matiegore kata interns. Irimo margi kod interns, lakteche osingo mar sundo sirikal mondo chop winjruok mane gichopoe mar medo lakteche osara kendo ndiko gi e tich. Bedo gi ywak gi ng'ur ni mitaka chama owitogi e bwo bas, lakini wito ni kwa wito gi kendo weche gi pod chandowa. Mungani kaguno gi bura mwadhi timo gi sirikal. Tija bich kendo gi bura gi jo migao mar thieth. Koro ywak mane gi ywak cha koro na gi mor ka ng'eni kata pok wil kodgi. Kijine giluor ni lab daga ko sego rumo to wach gi mar post gi msach gi cha ni mitaka ji dhi we wachno. Lakini wa reassure gi ni onge ng'ama boweyo. Gin members wa kendo gi nyithiwa kendo gitiyo osiptende thurka kendo gikonyo piny mangima. Omiyo kwa medical renege mako jopo ni sirikal ko jopo sigo ma jawa wujire kodgi. Ko jawa ng'anyum na kendo e wachintans kendo. Francis Omondi na chiel kuom lakteche mantiere tiegruok olera chiedh nade magikaloe. This 70,000 pay 30%, so 49,000. We have NSSF, we have SHIF, we have housing levy, say, and then we have the Katia, the union 3,000. So probably I'll get 25,000. This man is supposed to cook my food. This man is supposed to wash my house. This man is supposed to facilitate my transport. Makiu, emergency, saa 6, saa 7 nitapigiwa simu. Whether it's raining or not, I have to go there. Daktari, tuko na mwanamke, kuna issue, kuna complication kuja. Mimi nitapigiwa. I don't have a luxury. We work on holidays, we work on weekends, we work from Monday to Tuesday. And it's a fact. We deal with lives. So the 70,000 ni kidogo. Literally ni kidogo. KNAMLO osingo mar chungo chenro duto mag lab kamoting'o nyaka chiwo remo ne jotuo nyaka chieng' sirikal winj ywakgi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jotije piny owacho mar kaunti ma Migori maromo 93 nitiere kod oboke ma bandia. Kama romo 197 bende pod ichich gi oboke maggi mag somo kendo pod itimo negi nonro. Maendi kaluwore kod ripot mar nono jotije kaunti ma Migori manotim higa mokalo. Gavana ma Migori Ochila Yako wacho ni ripodno idhi chiw ne board mandiko jotiche kaunti ma Migori mondo kaw okang' mar chik. Jojoma nigi ler mar wachni. Mayuago wito oko kes manochwal e doko jokanyo machon mag board mandik jotije piny owacho mar kaunti ma Migori. Mano to ywak margi nene ogol gi apisno e tok chik. Gavana ma Migori ne obedo kod romo kod jokanyo mar board manyien ma otelo ko jakom margi David Ochola. Gi jogo ma ok ti ma ok ohero tich. Wadwa nyiso kawuono ni wan gi County Public Service Board wanyalo siani mariembi e tich ki jamibadhi kata ka ok idwar tich. Komi tich ni tich en luong, ochalo tich pastor. Tine jopiny, kik ibed jatich mang'aw koti kom, tini sadare dhi kumedhi. Thoro maduong' mar burani ne en kaka inyalo keti wechego mag jotich e lai mowinjore. Achiel kuom tijego madongo marito board manyien en kawo okang' ne lipot mar nono jotich e kaunti ma Migori manotim e higa mokalo. Public Service Board kane tiyo seche 4 kende odiechieng' to gibiro tiyo seche 12 ka girieyo kuonde mane nitiere bam kata kier moro matin. Gavana ma Migori Ochila Yako wacho ne lipodni mabende odiechieng' ma kiny dhi mi board ni ayanga nitiere kwan jotich maromo 93 matiyo kod obok mag somo
Mabandia, kama romo 197 bendo bokgi mag somo nitiere kod penjo mathoth kendo pod imedo timo nonro. To manimba kabisa ripodno owacho ni nitiere jok ma barupe mondigigo ichichgo, nitiere achich ka 290 to nitiere ma ok en achich kende, magi to osefwenyore 93. Mana king'iyo jok mane otimo CP, KCP, KCE to gi KCSE, pok wanono mag digri kata ma diploma, to wan gi chich ni samoro jomoko barupe gi richo. Lipod ni manono jotije e kaunti yango jotijego maromo 500 e kaunti ma Migori koro nego non e yore manondikgigo, lemo magimako kod mamoko. Ibro yudo kinde mondo giwuo gi County Public Service Board mondo one ka gik mowach kuom gigo gin adieri, to ka ng'ato noyud kinde mar lero ni to chuogore nade. E nondo ma jotich mane otim kod ruogno mar Institute of Human Resource Management e lo piny owacho mar kaunti ma Migori dwe mar 11 mar higa mokalo, bende ne oyango ni kuom jotije mako jolo mane ondiki e kaunti ma Migori maromo 1,134 mana jotije mako jolo maromo 417 kende ema ne nyalo yangi. Lipod ne oyango ni kaunti ma Migori ne wito omenda maromo $60 million higa ka higa ma chulo jotijego mako jolo mane ok nyal yangi. Jakom mar bod mandik jotije e kaunti ma Migori David Ochola ne owach ni bodni dhi keto okenge makare mar neno ni weche jotich oloso yono makare. Wadhi tiyo ne jo Migori gi ratiro, kendo lando ni bod ni ok bi kwayo ng'ata pesa mondo mi ondiki kamoro. Chako tich ayanga mar bodni biro e kinde ma ruogno mar jotije e kaunti ma Migori osebedo ka dwaro mondo ko jotije omed ngas mar tich kata promotion, omed ndiko jotich kaachiel kod mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Swadhi yu moro machuok poduoko to podon weche manyien mobro kelo irika kasto wadonje buch jopiny kachopo gimoro saa 3:30 kanyo wadhi go mbaka gi Honorable Kennedy Ondiek mantiere ka ene coordinator ma UDA ma South Nyanza, to be en jakwano iluongo ni Certified Public Accountant. Isaac Otieno bende nitiere ka ndio Mole en jagoro mar bunge la wananchi, to gi Frank Awino jatend bunge la wananchi. Obro winjo irgi ni to chal mar Kenya chalo nade, piny chalo nade, to gi siro wach mar chik omenda mar higa mar 2024 kosoyo. Mane baka mobro go bang daka matini buch jopiny kik kidhi mabor ahinya. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni injinia wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika redio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims, or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Hi
Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Teacher Beach, kochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pretty design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P. Yawanja wauntie kikubed mabor nyakoro mgajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire goody. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Warwaki kendo wadonjane weche mag ohala ni johala e dho wath madunga koro kwano lal kaluwore gi rochruok e chenro mag ohala e dho wadhno. Maendi giwacho ni biro kaluwore gi pong' mar nam Lolwe mosiko monjo gi kinde ka kinde kata obedo ni ande gigero ohinga e alworano endo. Ka gitwak gi Ramogi TV odiechieng' ma kawuono, johala go ywago midhiero ma gikale kendo lero ni kata kwand jowuoth malimo dho wadhno bende koro sani duono. Giywak ne piny owacho mondo konygi mapiyo kendo resgi e midhiero no manyaka sani osemiyo thothgi owito thuolo mag tije e kinde ma jo ket mwandu e dho wadhno bende koro ywak. Namopong maping ok nyaka oko makata koro wendo manya donjo mondo aus ne kata rech okanyal yudo. Nam sani pisani ng'oko mang'eny makata katimra ungi. Samoro odwa no idhi nyaka Lam, samoro be ochako dok. Kasani to ng'eny masani kose ng'ok mo ochocho kae koro kata koro ohala koro lora. Kata wendo kobiro okonya dhi bot keche openyo odhi nam to pigne matero ji. Koro onge otherwise kaka wanyalo timo. Okay, kaka gisani king'iye iyudo ka at least pod ibono ka pod pi odok. Sani pok obiro. Then oluwore gi weather. Climax change ka weather change to pong kabisa. Kangi biro gi mosafari bodo kopong nyaka kondara kata mtokni ok nya donjo. Kama okete maram kata kiteno mano konyo mana yari adek moko ka hotel komo pange no but koduo konyo to kokonyo. Johannes Oburu kod Bridget Nanjala e joloch matinende tugo mar Skiza Chapa banglo siling 50,000 moro ka moro. Joloch ariyogo ne oyudo thuolo mar romo gi jawer Ben Gidhae e studio mag Citizen TV. Skiza Chapa geto gero talanta mar jower e pacho kaendi. Nyaka sani ji 138 oseyudo loch ma pile ka pile ka joloch mag dwe ka dwe romo 4. Mich mar siling milion 1 ibiro mi jaloch achiel e giko mar tugo. Jamani, akitoka atatoka hivi, naomba utoke. Niko na mme, niko na wazazi, niko na watoto. Ukitoka hivi, sisi tutashukuru sana. Nikaiangalia namba vizuri. Kumbe madam mwenye anaishi kwa hiyo nyumba akanisikia. Akakwambia, akaniuliza, "Hii namba ni?" Nikamwambia ni 07 09. Alipokuelezea, tukagundua hiyo ndio namba yetu ya Skiza Chapa. Kabisa. Asante. Hiyo ni ukweli. Asante. Hiyo ni ukweli. Na ndio hawa sisi leo tuko hapa. Umekuja kuchukua pesa zako. Yaani siamini, ni mkono tu wa Mungu ulinibeba ukanifikisha hapa na sitasahau huyu Mungu. Asante. Wewe ukitoka hivi, sisi tutashukuru sana. Kumbuka tunakwenda kutoa shilingi milioni 1 karibuni. Usipitwe na hizi pesa, bonyeza *487 *3#. Jamani.
Bas walura ni giweche mag tuke kapok odonje buch jopiny ni kinde ma team Kenya matugo tuke mag adhula jotugo ma higi ni piny ne 17 ikore ne tielo mar 2 mar manyo tiko mar yuore tuke pinje duto. Riwruok matayo tuke adhula ipacho kae FKF olero ni johera mag adhula ibiro yienegi donjo alap no maonge chudo. Junior Starlets nowuok amodhi nono gi team mar Ethiopia e tielo mokwongo mag tuke manyo tiko tugo mag tuke pinje duto. Tielo mar 2 ma ibiro bagi alap ma Ulinzi Complex Lang'ata chieng' Jumapil tarehe 19 biro bedo mano ma nyaka koro team Kenya lo gino ma omiyo FKF oyiene johera mag adhula mondo yuor kar rombgi mar miyo jotugo go mijing'o e yudo loch. Gol mar jatugo Victor Omune nokonyo klab mar FC Leopards loyo Police FC gol 1-0 e tuke adhula e lig maduong' pacho kae kama endi miyo Gor Mahia thuolo mar kawo lig. E alap ma Police sako klab mar Tusker nowuok amodhi gonde 2-2 gi klab mar Nairobi City Stars. Michael Kibwage nomiyo Tusker gol mokwongo e dakika mar 13 kapok Eric Kapaito omedo Tusker gol mar 2 e dakika mar 26 bang' jotugo wuok e yueyo. Samuel Kapen noloyo ne City Stars gol mokwongo kapok Mohamed Bajaber noloyo City Stars gol mogik kokalo e opich achoma. Gor Mahia biro rakore gi KCB. Games without win, but I'm very happy for the boys. They did a very good job, and we are hoping that again on Sunday we are going to get another 3 points. I must congratulate my boys. They did very well. I think their character, the spirit. I mean, we had even a chance to win this game because we managed to create a lot of chances in the second half. But again, we say we are grateful for the point. Though we really wanted 3 points, we were at home. But we are happy for the point. I just believe we need to be more clinical in front of the goal. We created good chances, clear-cut chances, which I believe we could have buried them. And sometimes in football, if you don't bury your chances, they come to haunt you, and that's what has just happened in this game. Jalup jakome riwruok matayo tuke mag volleyball pacho ka Paul Bitok biro paro nyadiriyo kao ting mar bedo jalup kocha e team mar Malkia Strikers motelo ne tugo mag Olympics kolero ni obiro timo lalruok mar ariyo. Bitok lero ni e kinde mokalo nosewacho ni ok obi tayo kendo team mar Malkia Strikers e kinde ma team no timo ikruok ne tuke mag Olympics mibiro bagi higa ni e boma ma Paris. Kocha nowacho ni obiro bedo gi romo gi jotugo jotelo e migawo mar tuke riwruok mar nok kachiel gi wuoyo gi familia mare kapok ochiwo wach mogik e wi tayo Malkia Strikers. Bas wadhi yuyo moro machuok wadugo ka wadhi mbele gi buch jopiny wendwa nitiere kae. Skiza chapa ushinde. Huyu ni mshindi wa 50,000, mshindi wa nambari 88. Chezeni kitu ni kweli. Waambie. Msitie nguvu. Hii pesa iko. Kuleni kwa furaha kwa Skiza na chapa. Pesa otas. Ndio hiyo 50,000 na pia zinatoka pamoja na gift hamper. Hii nayo ni zawadi yako. Asante sana Erokamano Ainya. Ukirudi Siaya wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu manake wengi watazidi kupata pesa. Skiza chapa ushinde.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro muge jog machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to koka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi. Kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Watimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Watimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi buch jopiny chakore sani mwagoyo mbaka e chal mar Kenya. Chal mar Kenya chalo nade mane mbaka mwadhigo gi wenda modhial mosedonjo ka. Honorable Kennedy Ondiek nitiere ka ene coordinator mar UDA South Nyanza. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Frank Awino en jatend bunge la wananchi bende nitiere ka. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. To Isaac Otieno Molo bende nitiere ka jagoro bunge la wananchi. Erokamano ahinya. Adwa chako kodi Ondiek. Kipimo chal mar Kenya sani kapok odonje wach mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ochal nade? Odhi maber koso odhi marach? Generally Kenya kaka ng'ene berne kata rachne luwore gi komi ichung'e kata komi idwa chung'e kata koma ng'ato dwa chung'e but kaluwore gi kaka Kenya en gi kuma nyowa ae, Kenya sani dhi maber nikech kanyo adwa ng'iye from sama ne wabedo gi transition mane President William Ruto kawo telo kiweyo regime mane wantie. Nyo wakawe ka bech mogo ni malo, nyo wakawe ka bech mafuta ni malo, nyo wakawe ka kata dola exchange rate jo matimo ohala mag importation exchange rate mar dola ne ni malo kabisa. No segik nyaka siling 166. Kawuono mawuoye dola moseduogo nyaka siling 131. In fact kawuono godhiambo dollar was trading at 131 shillings. Kedhie sukari bei nosedok piny ma kg manosedhi 256 kawuono osedok piny. Nitie gik mang'eny mosedok piny. En mana ni
problem ma wan godo e Kenya ni kata ka bech mafuta medo dok piny, and my concern ma yudo from many people e village ni bech mafuta dok piny to jo transport odagi duoko bech transport piny. Bech gik moko dola gi dose dok piny to jok ma uso e kor gwenge to pod odagi duoko gik moko piny. Emomiyo jowa pod nyalo feel pek mar ngima e kor gwenge to niwira jowa nigi ujanja. In fact jo Kenya gina jo kuoge from the everywhere. Emomiyo awacho kamano nikech ja Kenya like sani nye ng'ato gona simu ni jaduka moro osechoro bech mukati ma kawuono bech mukati osedhi malo kabisa duka moro karwa kacha to wang'eyo ni finance bill madhi choro bech mukati malo pok kata kochako ti wadhi donje bana koro jowa kowinjo mago tiende ni chal mar Kenya kaka wantie kawuono Kenya wan gi pek mar ohula mane ywerowa wagoero kamano ni koth beto dok piny. Nitie pek mopogore opogore manie personal level kata manie public level ma ok wanyal tamore, but ahinya ni sirikal temo keto chenro ko makare mondo ineno ni wadhi maber. Kianda neno ni sirikal temo timo mondo mi piny odhi maber kata ka pok odhi maber ahinya, but compared to kaka nyocha ochake kata kaka nyocha wachako debate kodi ka biro ka gi kawuono, things are different. Okay, Frank ni nene nango Anko Kora kaka president ma bunge la mwananchi one affiliated to any party. To to my own opinion, Kenya kudhi maber. Nikech kaka ng'ato ma wuoyo kichung ni wananchi. There are three things ma wananchi dwaro. Wananchi okudwar gik madhi mbele. Ni akia president owacho ang'ono madhare dhinadi ang'ono matumore. Wananchi dwa chiemo, wananchi dwa kaka nyithindo didhi school, to wananchi dwaro kaka inyalo chiedhgi. To king'iyo gigo adek, gini article 43 ma constitution ma Kenya. To wanyalo wacho maber ni Dr. William Samoei Ruto nomako Bible ko wacho ni bo protect constitution ma Kenya. To kaka sani kawa the education sector, waseneno education sector sani en expensive sana tero nyithindo school. Kawa ng'iyo tena ma government ma go sani. Before last year, September, students ma University of Nairobi, the government students, negichulo example, student ma somo political science, ni yudo negichulo less than 50,000 per semester. Sani, kin student ma government, nyaki bed more than 250,000, eki this school. Koro ngana penjo niya, jo Kenya maongo pesa. Inyalo afford tero nyathi school, daki afford. Sani nitere siasa madhi mbele. Akia mkate idhi med. Mano and basic necessity. Kech ananyalo paro chieng' na somo. Sa moro na riot. Sa abiriyo. Ka onge chiemo, mama ne nyiewo mkate. To achamo mkate gi chak tadoki school. Koro kadi med mkate. Nere ni nyithindo oknyal dhi school kagi yieng. To dakinyisa ni nyalo understand gima mora mora ka ini nono. Okay. The third thing, waseneno daktache mgomo modhi mbele for more than 2 months. For almost 2 months. Dakinyisa ni serikal dhi mbele maber, to sani daki assess at a health. The only people who are assessing health right now in this country and jok man gi pesa. Lakini jo maongo pesa daki assess. Koro wanyalo wacho ni na dini serikali ni dhima ber to 3 essentials manyalo ma connect government madhima ber kose dhima rach gigote serikali mawan go sani onge. All right. Isaac ini nene nango wadhima ber kose wadhima rach. Totally. Kenya wadhima rach mugi. Yani nyaka ne nyuolan pokane no sirikal machal kamae. Wadhima rach kabisa. Onge kaka inya konwa ni wadhi maber ni gik moko sedok piny. Example winjo ka jatenda owacho kama ber ni kaka mafuta ni ing'iewo ndalo makama ne pesa makama to sani en pesa makama.
anya paro maber Uhuru ka wuok e telo mogo ne 140 kanyo, lakini mogo ni no oduogo moingo nyaka 240 ikonwa ni wadhi maber. Wan kaka jok matetea wananchi wa kawaida, wane mwawuotho e slami e kae, to wane mwawuotho e dala e gwenge, ji hinyore, umbija ji hinyore. Wach mar mafuta mikonwa ni sani odok piny. Uhuru nowe mafuta ka pesa di. Ing'eni jo-UDA temo kelo gik moko, gitiyo gi perception, to giyudo ni jo-Kenya rwako anything ma giwacho, donjo negi. Alafu, ubro ng'uono naka wacho katiyo gi lugha marach niya, government ma wan go ni, sirikal ma wan go ni, oting'o jo miriambo 99%. Giriambo kata gima ineno na adier, giketo ni en adier en miriambo. Sani akoni maber ni jok manindo kech oko kae ng'eny sana moloyo ndalo mane Uhuru nitie teko. Ikonwa ni mogo dok piny. Mogo dok piny nang'o? Odok piny kuom pesa mane gimedo giduoko gi siling' 5. Lakini ok nodok piny kaka ne Uhuru oweye. Iwinjo? Giwacho ni sukari odok piny. Sukari odok piny gi siling' 5 ama siling' 10 mane gimedo, to pod ing'eni giweyo kaka madhi siling' 20 ewi pesa mane gimedo kuom Uhuru. Koro apani gima jo-UDA temo wachonwa ni gik moko dok piny, apani gik moko dok negi piny nikech gin gi sirikal, gin ema gichoko ushuru, to gin ema gikawo pesa go to gipiki ofuku gi, nikech nyaka ne sirikal ni donje. Asetemo wuotho e Kenya kaka Secretary General mar bunge mondo ang'iye kata anything ma jogi timo, maendeleo moro amora mitimo okane. In pok ineno kata achiel? Okane, nikech gik mane kata mane Uhuru oweyo ni endelea nochung'te. Okay. Nochung'te. Alright. Koro sani wan wadwaro mana mondo mi ka gimoro ikonwa ni okay gini waduoko piny. Ikonwa ni okay uduoke piny, lakini mar Uhuru ne chal nade. Mano koka ng'ato nyawacho ni enyewe Kenya change. Okay. But Kenya change ni gik moko medoke kethre. Okay. Ok Kenya change ni gik moko losre. Okay. Seche moko wuoyo wach mar gik ma idho malo gi ondiek. Chik mar omenda mar higa mar 2024 ntiere kaka bech mkati dhi idho malo. Sirikal pache ringo nang'o kaka bech mkati manyalo idho malo, gima japiny ema chamo. Paro no en nang'o? Kiti gimomiyo gidwa no idhi. Ya, ing'eni gwenge wakoja joma madho changa. Kodonjo ka changa ka pod wiye ler, to wuoyo kendo moso joma yudo kanyo maber. To kosemer makoro changa riembe, to neno mana ka gik moko te onge. Nyaka ndara onge, yo mobiro go onge. Koro onge. In kineno yawuoyi matindo, ineno ka gineno onge gima gineno, en onge gimone, makata lam migero anywhere okone, kata bedo ni security nitie wao mabeit oae town kacha mochopo ka police nitie michulo gi pesa sirikal okone anything matimore. Kata sani ang'eno onge mtoka ang' odog ot to nitiere gimomiyo ang' nodog ot nikech mtoka no nigi ndara ma ang' noringi mago okone. To dong mano tij sirikal ok en gimonego bed ni paro gine. Apenji sirikal owinjo timang'o? Magi tije nikech ka sama sirikal oketo police mano tij sirikal. Mano gineno koso gine. An apenjo mani be gineno tij sirikal nikech owacho ni en onge gimoro amora moneno, including the fact ni stima nitiere maliel e Kenya mobedo connected watiyo ka okone. The thing maro wacho ni jothurwa nyaka yie gimoro achiel ni ka wadwa pingo sirikal wadhi adhiya mbele gi pingo, nikech sani kore ne wacho wach mukati ero wacho ni wadhi discuss finance bill. Emero koro osedonje sani no. Ka ng'ato wacho ni thieth onge,
thieth onge to osiptal ni nono pile. Doctors nyalo ng'anyo. Sirikand Ruto ni ema doctors okuongo ng'anyo. Sirikand ni ema doctors okuongo ng'anyo. Ng'anyo mar doctors, ng'anyo mar jopuonj, ng'anyo mar jotije moro amora sekta moro amora mar sirikal ochakore gi Ruto ka. Owacho ni Uhuru Kenyatta noweyo ka bech mogo ni piny. Uhuru Kenyatta noweyo bech mafuta ka ni piny. Noweyo kotimo ng'o. Obija nyisga Uhuru jogi adieri. Sebedo kilendo ka for so long and in very experienced. Ung'eno Uhuru Kenyatta noketo subsidies mane gikawo mane imiyo Kenya loans ma obedo very expensive mondo jo Kenya chul. And mane momiyo kata wang' wadhi discuss finance bill. The president dwaro a case mwanyalo bedo self-reliant. Ok wanyal depend on loan every time. Magara sana no IMF samwa loso budget wa International Monetary Fund ng'iyo ni to bwa loso budget wa manyalo cushion kwecho mwa kwecho go irgi. Maka wanyalo bedo ni wanyalo sustain ourselves. Kidake odi tinyalo go budget gi pesa ni miyudo kata kidhi medo kaka imenyi tiyo matek to kibede go wigi kwecho kika jirani. To jopiny yuak ni usuru ni ng'eny. Jopiny nyaka yuagi nikeche japiny dang' iluongo gi kata te ichung gi ka penj gi niya wakawe usuru kuomu gibiro wacho ni kik ikaw. Sama giwacho ni kik ikaw sama obiro kan to ringe ndara ma sirikal ogero. Nyathine odwano dhi skul ma sirikal ogero. Osiptal ma gilando ni onge sirikal emogero. Koro ero jotiche mong'anyo to sirikal ogero osiptal no ni kanyo. Nitie joge gima no osiptal e ward. Sirikal oketo everything eno wacho no kuwinjo choko osuru. Nikech Trevor king'iyo usuru ma jowa gilando wi. Nge jomoko ok analyze kara man accountant by the way. Ki analyze ushuru ma jo Kenya iwuondo ni choko usuru mang'eny. Nitiere jo Kenya mawinjo mokia kata tiyo usuru. Why? Nikech either osuru mochulo indirectly e proper e gik minyiewo. To nitie jowa moko ma sirikal okawo motere school ma primary ma sirikal, osome secondary ma sirikal, osome university, winyo ma wacho university go. Giwacho university government students timiyo gi nyaka loan mag help mar sirikal. Isome university ma sirikal, ipuonji gi lecturer ma sirikal, imi loan ma sirikal, itieko tibiri mi tich ma sirikal, ka sirikal ka osuru ma 30% emisachi no to rachni. Tiende niya jowa the only thing mwanyalo dwaro en ni iwinj maber kata ka jirandi winjo marach. Jok man go nyaka yie ng'ad gi usuru. Sani dwa keto usuru e mitoka. By the way, usuru mar mukati ni to onge. President osewacho ni onge. It's not going to be there. Iti bill ni endi gi bill ni koka dhi public participation. Gima nyogo nyewa nyaka ngi ni bill miwacho ni. Bill tiende niya en paro no mitere parliament mondo yale. Ok en gima osekadhi. Mako winjo no dhi okadhe bunge kaka giwache no. To uchak penjo wa bunge u. Anabro penja dipo kuomi to mera. Gima no tere bunge cha. Ang'o miwe okalo gimi usuru mar mukati. Lakini ndie king'e gima timorega bunge kanyo kata higa mokalo jino gaga koko to kaka jino dhi wuoyo ngiso gima gidwaro ne okitimo. Nokalo mana kaka eno. Chik mar omenda ni pod dhi mana kalo. Ano kano bunge. Ano kabede bunge. Kata mano kadho no ka goe kura. Ano ka kura. No. Nineno ka jo od bura no go kura koso no gido. No, bunge magwano ringo. No, negi dagi go kata kura. Dog negi agi ng'we. No, did they sit in parliament? Ne gibedo, ne giwacho ni jogi oingo wagi numbers ka egina wacho chieng' moro niya. Kar mondo gibed mondo gi negotiate. Gi debate giwacho ni joka ma fine number tero oingo wago. To dogura ne piny. Parliament nigi gik moko adek mitime. Inyalo negotiate, inyalo lobby, bas inyalo vote. Ka samo timo negotiation, mano iluongo ni process ma udiscuss mondo ni ka korach gi kama watime kama. To in ka wabunge wa oseagi ng'weche bunge. Let me tell you, onge sirikal manyalo tiyo maonge gi finance bill. Nikech mokuongo wan gi budget, miluongo na appropriation bill, madhi dhi e parliament. Appropriation bill dhi nyisowa niya, ere kama wadhi spendie, momiyo wadwaro this money. Anapenji no ber koso rach. This bill is good. Gimomiyo ber. Okele mondo jowongi kama rach ni niti. Kaka ansani, ka wach ni diketi mar mukati no, wadhi nyiso wabunge wa mondo bed amended. Wabunge wa mag UDA mowacho go, wadhi wuoyo go mondo gi amend kar mukati no, duoke kata 3%. But osuru nyaka ng'adi. At the same time, jowabe nyaka nyisa dieri. Ka wach ni idhi kaw 16% ewi mukati. 16% mika wi mukati sani pesa di siling 50. Kaw calculator mari, tingi ata mala par ga uchiel. Marsilikato kala kaka en no. Siling 50 ga pring 50 en mukati.
16% mano en siling 8. Medo mukati beche dhi medore gi siling 8. Does that one koro en gimo malich ma ene huwi midwa kaune choppers gi teke keto convoy kidwa ng'anye ni ondiek in jakwan ngi maber ni jo duka bi mede gi siling 8 kende samoro moro ma VAT okete ma 16% ng'ato medo kien kado duka biro mede kien iso ni jo piny owedhi nyiewo mukati kam jaduka momedo mokalo gi siling 8 nikech 16% wanyalo en siling 8 koro koponi gimede mokalo 8 to jopiny nyaka koro tamre nyiepe Frank wach mar chik mar omenda ni kaka iwinje ang'eni pod odhi bire od yie kode explain in the finance bill ya yie kode kosidai ano adakode tadakode kecha wacha chiel Kenyans don't need all these things. Awinjo ka my friend Kane. That's your kind of debate. Let them debate their issues. Okne akase wacho ma issues ema gimi wacho nyaka giwuoye nikech imbe giwacho gimoro achiel. Owuoyo wach ma chik wacho ni gimo giwacho. Next week imbe wacho gima ne giwacho. Awinjo agenda. Ka our friend wacho Kane wacha public participation. And we all know nowadays there is nothing like public participation. NG mabedo kamoro boardroom gi penjo questions gi email questions go iduoko gi email towards the agenda to an kaka jo bunge wase tumo research wase nyeyo kaka serikali ni tumore there is no connection between the government and the people in the ground and that's why serikali tumo gimagi tumo kagikia kaka ground wacho. I'll give a good example. Serikali ni tumo gimaber gero ni jude lakini jo mage madaki udego ido kaka islikani en ude ma serikal but at the same time and migration ma warriors from a self confused house to a one bedroom house but kini yo udego en tax noa mongad eka ude goger koro osiep na wacho kani ni wa complain tax I don't know o quote maskina chiel momi udego alafu sani gichako wacho ni udego ibo us iuso na di ude migero gi tax noa donge mano double taxation koro anatama wacho wakorejeni ni udi maga fode bwause ndikande kamari udi maga fode bwause seche mi wuoyo ne geleng we otieki ibro duoke Frank tigati no we koria onyiewo ot en gi pesa monyiewo godo ot gigi gi affordable housing affordable tiende niya inyalo yude kinyiewe bat gi nengo mayot ok miye ji nono. Okay otieki mwacho what is the meaning of affordable housing? It is something that is accessible to everyone. Accessible to someone who is in Mathare, accessible to someone who is in Kibera, accessible to someone who is in Homa Bay. But right now, we are talking about accessibility of someone who is migrating from a single house to a one-bedroom house. And you will find a certain community is the one which is dominating those houses. That's why we are saying the president is doing a good job to build houses. But pia, our brokers wenye wako hapo katikati lazima waangaliwe. Ndio hizo manyumba zifikie kila mtu. Okay. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na sisi wote tuna deserve services za government. Nimesikia kisema awinjo kwa wacho ni akia security, akia ndara, akia ngono. Trevor, okanyal puonji kaka inyalo dagi family ni. Sani kikendo ingeni chiegi nyako chiem, nyithindi nyako this school, to yani inge responsibility mamari. Kono sami ibiro irwa biwacho ni do be president ma Kenya ni. Inge responsibility ma wananchi. To wan kaka wananchi watu mrani an kupuka somo. Eno wacho nena accountant. Yes, I'm a legal advisor, kecha somo law. But put it in a language where someone has never gone to school. Ngato mapo di school, ngano doa chiemo, ngano doa kaka donin maber, ngano doa kaka nyithinde di school, ngano doa kaka dodhi hospital, sama ko winj maber.
Koro weche gima ng'engi ber. Lakini mi wananchi gima gidwaro. Okay. Kamano kaka wawacho. Sawa. Isaac. Awinjo ing'eni osiepna wataka sana. Lakini nyaka a respond matin. Jatelo owuoyo mang'eny kuom kawacho ni onge gima sirikal timo. Okonwa ni stima nitie, ndara nitie. Kata mana ndalo Moi gigi te ne timore. Mane Kibaki nitie. Kibaki no otimonwa ndirni madongo mineno nyaka sani. Uhuru kabiro omedo timang'o, omedo losogi. No kawe akawa kamane Kibaki oweye emochako dhire. Nyieni kane donjo ochungo gimora mora kaka mek ndeche nigo mani konwani ni ndara nitie waringe. Stima nitie waneno. Stima en gima nitie. Ma tax wae machulo stima. Pesa wae machulo stima. Maka stima onge. In fact onego bedni wapenjo niya nang'o miyo gik moko kaka stima pod imedo. Levi mek ndara nidwa medi. Akia gima ochunge podi. Ing'eni kutetea this government tek. Nyaki bed gi wang' matek. Mutegno. Kokinya tetea government. Gimo mi wacho ni nyaki bed gi wang' mutegno matek ma tar enma. Kibaki kane nitie jine ithiedho gi affordable gine pesa matine e osiptende kun moko in fact nitie jok mani ithiedho nono kaka mone nyuol nono. Uhuru kabiro notimang'o noendelesha. Nyieni kane donjo gimokwongo ogolo en mar nyuol mar mine sani ichulo. Osiptal kaka jok ma ichulo. Otie kibro ruoko. Osiptal sani chulo. Kapo ni jaode pok onyuol sani to otima tek mondo tere jaode ogine. Mondo ni ane kai nono kaka nenang'o kaka nenono. Omiyo sani gimwa wacho sirikal ni en sirikal mobedo confused gi kia gima gitimo totally. Wach mar mkate ok wawach mkate kende. In fact awuoro sana president wa en ng'at ma owar mung'e Nyasaye kendo pako Ruoth kaka en jatend kijo Kristo nyaka gi deputy ne te. Ere kendo timo maber ne jokong'o. Oduoko wach bia piny. Lakini spirit gi to medo malo. Koro jok mamadho kong'o gin ji adi. Nyathini dwa dhi skul nyako madhi chai gokinyi. Nang'o miyo ok nonya medo wach kong'o to we ang'owa, owe mkate, owe sukari, owe chak, to med gik moko meg luxury gi. Nikech jok ma dhi matimo luxury madhi madho kong'o madhi timang'o odhi kien yani nikech mano gima matime nade ma ene moji burudika go. Oken nyathi. Oken dani mani dala cha madwaro chak mondo madhi nikech tiyo konya chamo nyoyo. Omiyo sirikande ni gima yani kata kitetea sirikande ni nya akoni ni Trevor nyaki bed gi wang' matar. Ekitetea sirikal. Wadonja ne wach mar tax mabire finance bill ma 2024 kaka mar mtokni. Ng'ata mane gi mtoka ibro med ne usuru atamala 2.5 ka pesa matin mogik midhi chulo en 5,000, maduong' mogik midhi chulo en 100,000. Mano kimede insurance tidhi mede ne jomtokni te. En gima ber kose en gima rach? Penjigian mokwongo. Because I'm not get my point ma very valid to then gi neutralize gi koko. Because wacho mi analyze finance bill
Gino can understand gimomiyo wantiere ka because ani penja gik ma relate to the government. The only thing magidwaro go koko en sirikal rach. Look at sirikal okewon finance bill. Gimadwa wacho ni gini dhi wuok a product of parliament. Gimadwa ni mondo ung'e kech rero uru go wacho sirikal wayien. Kum gimutime kech kuro bakia mamono ubire i sirikal kuma ji yieng'en. Ka kech osebedo mamit ni bedo kuro. Koro listen to jomo yieng'wa mondo nyisi ni gini ok en gir sirikal, gini en gima dhi bede parliament. Parliament nitiere wabunge moyier mowuok kuma udenye no to gima bende wuok kuma upani ji oyieng'e. Because en parliament moriwo wabunge te. Sama owacho ni dhi keto osuru e mtoka. Un ma wang'u yomgo un gi wabunge mowinjo dhi tamre osuru mikete mtoka ni. Wan be ma wang'wa tare wan gi wabunge madhi wacho ni osuru no winjo bedi. Gi gimomiyo ng'ato ka ng'ato ringe len ni. Kopo ni feel ni osuru midhi med mar mtoka kata midhi med mar nikech ng'ama nigi mtoka mowinjo wacho osuru mar mtoka. The thing en niya, Trevor, tax in koro wadoge gima somo. Kwa dhie tax law kata dhie tax principles of taxation. Dwaro ni ikuongi ikaw osuru e yo manyalo chokore. Ere osuru minyalo choko. Ka ok ichoko osuru to onge kaka inyalo tiyo. Sani giwacho ni doctors dwaro ong'anyo. Doctors dwaro mondo med gi mshahara. Doctors ok dwaro mondo tim anything. Gidwa nadho med gi mshahara koro ndik jotich mamoko. Magi e kinyalo mna timo ka in gi pesa. Sirikal ma William Ruto winjo ka gowi kinyo gowi manyocha William Ruto oloko mokwongo mogik nyocha wacho ni mane last. Odwa temo matek mondo kik ol gowi koa oko. Sama ok iolo gowi koa oko nyiso ni nyaka imany pesa e iye ka. Nyaka imany pesa e Kenya kae. King'iyo rate mitimo go taxation e pinje mamoko. Budgetwa mar Kenya e kende e region ni te mapod yone wan atamala 14 marwa kende ema wuok e usuru. Kidhi e pinje mamoko nitie nyaka atamalo 45 nyaka London kuonde ma jowa gombo dhiye. Tiende niya chieng' mane wawacho wach mafuta na wacho ne jowa chieng' moro ni sama ni neno jowa ne wacho ni mafuta obeche tek. America kuma gi te gombo dhiye mafuta ne beche tek malo Kenya ka. And man is the truth. Gima jowa otimo niya ka wacho wuok to ji te ogo kode ng'weche ndara. Gino rach. Kata gima gikia kaka idhi timo wadwa wapuonju. Number 1. Finance bill bedo introduce a parliament ko treasury. Ko say treasury obed approved sent by minister ma finance mitere parliament. Samose tere parliament itere gimiluongo ni first reading. Mano ka koro dhi as a bill. Being en bill osetere first reading. Second reading dhi bedo public participation. Un kaka un jok makedo ma un wacho ni un wang'u yom, wan wang'u ata. Un mukedo ne joma thagore gi. Owinjo udhi ubed piny instead of go koke ndara. Udhi ubed piny wach niya, ma namba ni rach gi kama kama. Namba ni rach gi kama kama. Namba ni rach gi kama kama. Nikech bill mineno ni, nitie proposals 286 proposals. Ok en 2 proposals mar mkati gi gari. 286 proposals gi. Moro kuomgi dwaro jomo retire. Ma alufu rich gi sani bedo taxed. Sani ichoro negi mondo kiko bed tax up to 30,000. Mondo encourage jowa mondo save. E gimiluongo ni pension scheme. Nitiere properties mag schemes, mag funds. Miwacho ni jomoko kao pesa kete fund. Kose kete fund to ginyiewo go property to gikao property to uso to bedo margi. Koro iwacho ni sani fund go iko properties mag fund go te nyaka ichuli usuru sama idwa uso gi. Nitiere gik mabeyo e this bill. Mago to kodagi. Wono penjo kama wuoche dio go jopiny. Kopore ni mukati e issue. Jowa osewacho wach mukati. Ibiro ng'i wach mukati. Girit kokale bunge. Ka wach mukati podo chako dhi mbele. To hichaki luonga ka ipenja. To wach mar mtoka. Okay. Mtoka ok en 2.5%. It's already proposed amendment mondo obed 1%. Osechor mondo obed amended mondo obed 1%. 1% mar valuation. Jowa kendo chikiri yena go kwan ni. An ng'at achiel jogi ji ariyo. An jakwan. Kikao calculator mari to gari otimne valuation nikech iwacho ni samichiwo insurance mar gari tere gimiluongo ni valuation. Ing'iyo kit gari kaka chalo to beche chalo nade sechego. Ka gari obedo valued ube un gi calculator gari obedo valued at 700,000. Trevor nyisa ni 1% odhi bedo 1% mar en siling 7,000. En ng'ama nigi gari emedhi sirikal dhi kawo 7,000 kuome. And 7,000 ni ikawo for 1 year.
Ok en gimi kao paman. To pod en pesa moro, pod pesa no kichul chon, kore chule sana. En wani. To mano, joma nigi mtoka, jomoko bende joma PSV bende niga. Iwinjo Trevor, in gi mtoka be an go, tie joma onge go. But awachi ni niya, mtoka ni, bende tie osuru manyi chule mtoka e Kenya ka, nikech namba achiel, mtoka ringe ndara. Ndara bedo maintain, makata ka bugo kunyore ndara, nyaka bed maintain. Sirikal ema nigi duty mar maintaining ndara. Road levy nitie. No, road levy changa. Ingadi road levy. Kati idho mana ma PSV no dhi yo mafuta to mafuta no ile michulo fe. No, uni gari onge tabu. Ingadi road levy kanyi. Okay, fuel. Through fuel. Saminga di fuel. Fuel levy ngadi in this manner. Wa break ni down fuel. Samidhi nyo fuel. Itie fuel levy mingado because road of pipeline. Road maintenance levy is very small. Maintain the road. Kuongi yie ni entiere. No, and percent adi. Road maintenance levy nitie ko so ngeken. 0.6% fuel maintenance levy. Customer mtoka tu dem keto 1%. 0.6% bwana. Anyway, wewe jana Frank wacha nango. Frank wacha mar mtokni mingade usuru ni yie ko sidai. Wacha dira. 90 almost 80 to 90% ma jok man gi mitokni ibo yudo ni percentage maduong en jok man gi loan. Koro kimedo ni gi budget ma chulo pesa moko nere is either giwe garego kose garego okaw gi jok man gi loan. Towards me gi ma understand gi tax ni. Okay, understand the reason why government do a kilo tax manyien to saminyo gare already nitie ga tax michulo to the government direct. And that's why saminyo gare kaka UK, kosinyo gare kaka Japan, inyo ga almost half price. Kagari inyo $1,000,000, samagari no chopo Kenya kani, akia ka KRA ngono, akia government ngono, akia ngono, ibodo gari no ichulo around 1.8. 800,000 no, they already government kaka tax. Koro gimido introduce sanini kaka tax, mano still and double taxation. To mano enfinyilia wananchi on the basis okinyal understand ni gimikelo ni ikelo ni wecha ngono. To ikelo ni kecha ngono. For instance, sani kimedo taxi gari. Bo affect nyaka jok madhi gi transport. To jok madhi gi transport en jo mapua maongo gimoro. Nere ni transport nyaka oidh malo. Sani already there is an outcry. Ni transport ni malo gitem reduce. And that's why jitemo kaka ginyal. Koro sami medo tax itemo konyo jopiny kosifi nyilia jopiny. Koro wawe dhiyama. Wacha adier. Gimanere black and white. Ka government ber. And that's why nenda wacho niya. Government tumo gima ber gero ni juude. Mano en credit maduong. Lakini samitu mo gimarach. Nyaka wacha ni tumo gimarach. Weche ma tax ni ano kane ka ber atamatin. Onge gima ber kanyo. To wano wacho niya. Wadwa involvement. Samabil ni loso. Involve wananchi. To ken involvement ma emails. Okay, involvement ma sim. Involvement milongo wananchi from different areas. What discuss gino. Wananchi ko yego wadhi mbele. Wananchi ko tamorego iwerego itemo serve wananchi giyo madware. The thing that is happening right now, government will ni gi tiyo kichwan. They are not there for themselves. They are working for us. And whatever we decide is right, we are their bosses. Dware ni gilu kakawa dwaro kichwan boss gi. Okay. Tax magi weno igolo ga kokorwa to ichulo gi kitchen pesa no mo ginene mo tie. Okay. The last point, some tax imedo in that asset in that range kech gino okagichul ga tax. And pokawije MP ko se president minga do tax. And that's why samikelo tax I wananchi chulo to gichulo. Magmana pesa magingeni gole kini gichulo. Okay. Tax to gichulo. Point na en gik mikelo ka ber wawach ni ber.
Karach, wacha black and white ni rach. Which matters ni rach. Okay. Isaac, tax mar mtoka nyamburko mane madwaro ni uwuoye sana. Yeah, lakini nitie gimoro ma osiep na siko wacho saten ya ni gigi dhi e parliament, gigi dhi ang'o bura. Bura gigi dhi ok watamre. Lakini inya paro Trevor dwe achiel mokalo ka wabunge ma egot kae okuche wacho ni ne gipitisha gine mar moko make avocado gi luon ne finance bill ma 2023. Thank you. Ni ne gipitisha ka ogisomo akia ni nya paro gino kata ka mama go gimo omiyo kata ne jo uda uchungo jo KRA manodhi Mount Kenya. Yeah. Mana paro kakoro ikonowa ni wadhi ang'owa e parliament ni mwadhi watetia to kuno be ging'enye ma gimokon gie ka State House ni dhi upitisha gino kata ka ukugolo koma gin gidhi without kata somo kata topic mar gino giwacho ni no konwa ni watimang'o ni wapitisha gino egi momiyo sani pod gitimang'o giwa kineno kata wabunge mazimio ne kanye seche magino kan gitin iwinjo wabunge mar Azimio nopingo gigi lakini nikech namba gini piny iwacho ni ng'at muloi iwene yotimang'o kalo lakini in kako iwene giyo gikalo no inti donga dir ni anto na chunge gima kama kata kane giinga aya wach mar gari miwacho mar tax ni ko gima president owacho ni ng'eny geche mantie gi jo Kenya ni gi loans. Example example kaka jok matindo mago Uber gin jok makao geche Mombasa odhi kata gi siling 500 timie gari kose mie gari to iyudo ka kuro kila dwe ochulo kata siling 40,000 ama 50,000 to odwa chulo gini a period of higni 2 koro kaka sanie wawache ni dhi kao gari to ne in gi siling 300,000 ama 400 to gari mikao en mar 1.3 million iwinja kato finance bill ni dhi kalo within is it 2 months or 3 months kamai okalo imedi baden kuom baden moro maningo mondo mikonyri iyude gimoro minyachamo kako kata sani kata tich mar Uber no yudo ka jogo yuagore ni pesa onge geche gigo imako iduoko kati chaki imedgi wawache ni n 2.5 oken 1% kaka nowacho cha n 2.5 wawache ni kao gari gi 1.3 million 2.5% mar gine en pesa di en almost 20,000 kadhi mbele kanyo ama 10 kadhi mbele imede e pesa cha ipani ng'ani dhi survive nang kae kama kuodhi medore i Kenya te kama pod idhi nege jo Kenya nikech koro ionge gi gimitimo nikech ka sirikal ndiko joggi iyudo ka nosekono maber ni sirikal nitie gang'owa gi share gindiko jo shechgi koro iyudo ka kae we kata gari kata ndiga idhi ketni ushuru pikipiki no wach ni dhi ketni atama la par aya ingeni ni wacho pikipiki anta we pikipiki nikech pod en mota pod oringo gi mafu ndiga ma ine ma inyono gi tindi ma idich ma luya chodni bebe chudo jodongi neno jodongwa madala ka giikre ni chudo kapo ni gini ok ni kapo nikech gini dhi kalo giikre nikech ging'enye bunge gitimo gima gidwaro nikech jo opposition thin
Yeah. Koro watika ne wach nikech koro sadhi kama yo wang'wa. Ken undieki wach maber nitiere gik chike madhi mana 287. Mwan wakwano malit ne jopiny gin mosi wuego pikipiki atamala 10. Kidhie wach mar oro pesa ne jodongo mani dala nitiere. Ineno kata gima jogi pod pandonwa finance bill. Ineno M-Pesa. M-Pesa nitie kaka sanie kioro ni ng'ato 100 tok ng'adi. Idhi ng'ade is it 10% mare and 20%. 20%. Matiende niya sani kidhi kapo ni gino dhi kalo kaka odhi kalo. Kioro ni ng'ato 100 to siling 15 ama 20 nyaka dong kedi. Okay. Ine undieki wacho ni ne jakwano. Nikech koro sato koro mayo wang'wa. Adier nitiere gik moko mabeyo finance bill manongi ng'amotamore ma jok piny yuago gin maricho go. Achiel 2 3 kaka pikipiki atamalo 10. Nede moko gi idhi med kuom gi finance taxes. Kata pesa mioro mar M-Pesa dhi atamalo 15 nyaka atamalo 20. Mago gik mantiere kate masomo ka endi seche mawuoe kodini. Iwacho ni finance ni okay but vehicle tax and 2.1% kapod en 2.5%. Okay ng'amwacho ni en 1. Mano ka unu samoro unu mung'e kaka oseloke. Hapa ni Trevor wabeduru ni samwadwa debate wawe ubedo ni gimwadwaro en mana wacho negativity. Sirikal mora more Kenya e piny mangima nyaka choko suru kuom jopiny. Ande momiyo adwa explain deeply ni kwa biro ka okwa biro ni wafai ni ng'ato neno ni wanjo sirikal. Ng'e shida mantie ni ng'ato ne joma support sirikal koro winjo maber. Mafuta mineno no abachule. Onge petrol station mundiek dhi to go e fuel nikech aja support sirikal. Onge petrol station onge kama anadhi tatiyo mano ka chul anything. Iwinjo ko ging'eyo kata ni wabunge be chulo osuru. Tiende ni gin gi believe ni jok man gi pesa ok winj marach. By the way, usuru mineno gi jok man gi pesa mang'eny go hinyore maloyo kata gin gi magionge gi pesa. Nikech gimokuongo ineno ka kata mar gari no minimum en 5,000 maximum en 100,000. Ng'ama riembo Range Rover mar 40 million miwacho ni nigi pesa ine wacho ka 1.3 million. Nitie ng'ama ni 40 gari mar 40 million. Anami example kuom awacho isichiwo example ni abachiwo meka ng'at malo be hinyre. Ka ng'ama piny ywak ng'ama ni malo be ywak. Nikech mar ariyo ng'ama ni malo ni be ma ng'ama piny no dependent mondo chien. Koro ka ng'ato nigi 40 million gari mar 40 million kaka ne waneno nyathi nyamera cha nonyiewe. No dhi goyo 2.5% man is a lot of money. Gima adwa kono joturwa. Onge sirikal mibiro riemb ka onge osuru. Usuru miwacho gi gin gik ma mondo konyi mondo ket sirikal omiyo health, obed sirikal omiyo sikunde, oket sirikal ochul jopuonje, oket sirikal otim gik moko te. And ahinya nderniwa king'iyo kaka gichalo gidwaro maintenance every year. Usuru mineni wacho mar siling 7,000 mowawacho ni kata obed ma 10,000 kaka owache no ikawe dichiel higa. Ok en gima ikawo e dwe ka dwe. Loan ni mar gachi kidhi kawo gari biro chulo loan ni per month. But ma endi chulo dichiel sama ikawo insurance. Mikawo 1 year. Government ogeni insurance obeni en gir 1 year. Siling 7,000 ka sirikal okawo kuomi ma in gi gari. Mondo mi olos ndara mondo jok maonge gari oyud kaka ndara no ber giringi gidhi kuondegi. Ere stabu king'ama Nyasaye osegwedho nigi gari. Kopo ni dhi chun ji maonge gari mondo bed gi gari mondo mi okaw osuru. Tinya waji sirikal timo makosa. Maduong' congestion ni e Nairobi for example. Nderni ma Nairobi opong' sate. Usuru gi nyalo miyo ka ok inyal tiyo gi gachi ni ok idwa chulo usuru. Tiwe gari dala tiidho matatu bas iyudo ni koro congestion kara jam mang'eny e Nairobi girigi dok piny. And gima duong' Kenya wasiko wawacho leaders magi kaka mag opposition siko wacho ni owinjo obed kaka Singapore. Trevor Mbija ng'iye ni Singapore mondo ibed gi gari. Singapore mwagombo bedo mondo ibed Singapore gi gari. Nitie osuru mikwongo ichulo miluongo ni approval mari mondo inyiew gari. Ok en kata gachi no mar $100. In fact gicha ne an kode ka. Wewe mami fact maler kendo ma fact maler. Singapore mondo inyiew gari in Singapore
kama wacho ni Singapore dhi maber, economy wa ne chal gi Singapore. Mondo inyiew gari ma research matimo kendo inyatime simbi, mondo inyiew gari nyaka ichul $146,000 ma Singapore, ma mano en US dollars 106,619. Koki mi barua midhi nyiew go gari ma koki chulo bei muwinjo wacho mar gari. Kidhi in London, mondo ibed gi gari nyaka ibed gi approved parking charge. Ok ibeda beda gi gari ni biro manyo kama ipake kaka wadang ni Nairobi ka imanyo parking kijana mogo ni sechi tiso gari kanyo. Manya kibedi ga approved ability to park midwaro sterling pounds 286 sterling pounds on semi-annual basis. To yuto marok nus ka nus. Koro, samwa gombo ni mondo wadonj kaka di Rwanda. Rwanda giketo level manyaki bedi koki nyiew gari. Kenya pod wawe gari thuolo. Inyalo import gari, then kinyalo chulo. Sani mokuongo makoro sirikal dwa control ni, geche mi import e Kenya ka. Trevor, study gini, and wabiro discuss mang'eny kata kiny. Kawuono Kenya ka geche mantie romo to 1 million mano last year kende, 2021. Ne wa import, ne wan gi geche maromo 1,226,746. Kingi amount ma geche gi olo ma lilo gik yineno yien mwapidho ka. Wapidho mondo wa clean environment. Mondo mi environment wabed protected ji nyaka bed gi gari ji matin. Maka ok inya chulo tax ni koro webedo gi gari. Nikeche ukelo gari mako mabdungo iro makethonwa environment wachandore ji bedo matuo. Sama ji obedo matuo sirikal migone uwi. Okay. Sama pio yuero ji kaka neno yuero ji because of climate change sirikal igone uwi. Sirikal nyaka konyu, nyiso ni nyaka ibi participate kony ma sirikal konyi. Okay. Nyaka ichulo suru. Ngama ok dwa chulo suru for example, jomo ndike tich to ok dwa chulo suru. Owe tich mondo jomoko kaw tijego. Sa koro mawa wango winjer Frank wach mogik en nango. Ana wacho ni waongo shida gi chulo ushuru because it's right to pay tax. Duty. Shida mawan go, it's a right and it's a duty. Shida mawan go, en chulo tax makawa understand. Chulo tax mafinyilia wananchi. Chulo tax mi para samibet pin mi para ikelo niji ni tax gichul. Chulo tax maji a beach japar obed kamoro i boardroom, maybe bedroom, maybe sitting room. Bagi amua kaka ginyalo golo pesa i wananchi koro gik faro gik maginyalo tumo. An kaka president mabunga do wacho mia. Youth are watching this. And sani wange maber opposition ni piny. To an kaka jobunge wang'iyo kaka gik moko tumore. To very soon wadhi mi Kenya direction mwadhi luwo. Nikech nyaka gik ma basic necessity ma Kenyans dwaro nyaka omiwa. Mago gik mwadwaro. Okay. Winje maber Isaac. Wach mogik. Mana kaka president na wacho. An kaka secretary general asewuotho e counties madhi aboro sanie. Ka walando msimamo wa kaka jobunge la mwananchi. Nikech sani kaka president wacho waonge gi opposition ni piny. Nikech ng'at mane tetea ji sani onge. To ng'at moweyo nwa en ng'at ma buonjo ka wuoyo gi ji ma onge gi tekono. Gino dong' nwa. To wan kaka jotelo mek raia mapiny. Wadhi miyo raia machandore piny ok ma oseng'eyo kaka ginya yudo pesa ma ginya konyorego. Wadhi miyo gi direction. Wayie ni tax nyaka chul. Lakini tax nyaka chul ka wang'eyo ni ok kwalgi. Okay. Rach Kenya en achiel niya. Wagolo pesa. Yeah. To pesa di ufuku ji kang'eny ok kal ji 500 ei Kenya mzima. Okay. Koro corruption nyaka chungi. Okay. To corruption ema jo Kenya yuago. Ka corruption nyachungi. Onge ng'at manyae tamore kata ng'iewo mkate siling 100 nikech owacho ni kata ka ng'iewo mkate siling 100 lakini aneno gima
olos na Okonya. kae. Okay. Lakini ok ni ang'iewo mkate siling 100 tiwinjo niya ng'ato nomi tich e sirikal oa from Buruburu example estate mani piny to dhi ong'iewo ot Karen mar milion 100 bang' dweche di jomendike sirikal chamo pesa bang' dweche di gin gi loan bang' dweche ariyo ni ng'ato Trevor, osenyiewo nyiso jo gi pesa ne komi tije sirikal Mane kama buch jopiny Rumero kama na inya komi wasiche Honorable Kennedy Ondiek coordinator UDA South Nyanza Isaac Otieno Molo jagoro mar bunge la wananchi gi Frank Awino jatend bunge la wananchi kama na inya komi wasiche mane kama buch jopiny Rume wanane kaka jobunge bro timo bang' ka finance bill osebiro wanere bage mane kama lore chenro kama na inya komi ketera Mugi TV ka wanazi marani. Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer-tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Nikaingia kwa mkahawa. Yes. Mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. Yes. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu. Yes. Nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima. Na utaielewa, lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na easy ya kucheza. is offered license number IV. There is a devastating across Kenya. Families have been left homeless and stranded to seek refuge in public with no food or shelter. They are left and upside down. There's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to